Oyudo ng'ikruok kaka noyudo ng'ikruok mopogore gino manomiyo oweyo tugo kendo ngimane obede kinda kuru gi Asubi. To jaoko noyudo thuolo kendo goyo mbaka kod Conjestina e boma Mombasa. Achieng' ma bende ong'ere ni Konje dhi nyime kod timo orako koikore ne piem mar osiep e kinde kod Fatuma Zarika kumosebedo koyude thieth Miritini Mombasa. Piem mane otimore e giko juma mokalo. Japuonj mare jiwe ka en owuon bende oneno motegno. Pogruok malich mokalo gi kaka ne ochopo e od thieth ma Mombasa Women Empowerment Network Hospital mayudore Miritini kama osebede kuom dweche bura. Relax, I want to talk. Please give me time. My name is Conjestina. I'm a surgeon by professional. Higa achiel mokalo, mane en gavana ma Nairobi Mike Mbovi Sonko ne oyudo ywak mar anyuola Conjestina. Sonko ne ogole dalagi mayudore e kar chung' od bura ma Game County ma Siaya, ka osingo ni obiro temo matek mondo jatugo maradhong' marahuma ne ochung' kendo gi tiende. It's all about knowing the attitude of the latitude annual of human being in the community. We need to react the procedure and know the latitude of political attachment in a community adulticity. A human being is not supposed to be rejected in the community vulnerably. To mana kaka ne osingo, Konje sani koro oseduogo ngima maber kendo piem mar osiepni en mano mar nyiso piny ngima ni oseduogo pap. Kawuono en odiochieng' ma imiyago discharge kae emomiyo aparo mondo aket fight ma en mock fight mate adhi gora gi Zarika. Aseikra ma sawa nikech ing'e adhi gora gi champion Zarika onge makia e boxing nyaka ne Fatuma Zarika is a current world champion. Onge maler kako chal gi tuke duto tan ma mwana dhi rado kode ang'e gimomiyo adhi rado kode. Ne opimona ni osegombo donjo e ring e thuolo malach, omiyo ne okawo thuoloni ma koro tieko godo thieth mare temore matin gi nyawadgi. Kae ne onyisa ni pod entiere kod lek mar gore gi joadhong' mamoko mosebedo kogombo. Agombo gora gi Lela Ali Dotaro Medali mane target mara nikech kata na fight madhi tiyo gi Zarika ni en na mock fight ok en fight real fight. En fight en awareness mne asewuok e hospital. Nimejaribu kwa hizi miezi mitatu kuangalia weight yake iko juu lakini imejaribu kushuka. Na ikiwa ataendelea hivi kusema ukweli katika ulingoni huu atatambulikana zaidi kuliko vile alikuwa kwa sababu saa hii alinajua makosa aliyokosea. Sasa anaendelea kurekebisha ambapo sasa atakuwa mkali zaidi. E thuolo mar higa achiel mosebedo koyudo thieth kanyo, onyisa ni oseneno lokruok maduong'. Kata kamano, koch mare nyisa ni mae kinde ma koro jo Kenya onego wuog oko motegno mar sire mondo mi ochop lek mare. Nyaka sani ngimana sani ni sawa ngimana ber kabisa. Kendo amedo puoyo jo Women Mombasa Women Hospital kuom kawo ting' mara nyaka chil kawuono. Gima nyalo nyiso jodala ma sani nene TV en niya, mazoezi masebedo katimo ing'en tuo ok en tuo en gima nyalo yudo ng'ata kamoro amora to tuo ithiedhoga. Koro an asechango gimodona en mna dhi mbele gi boxing mara. Lek mara en kaserado gi Lela Ali tadhi mbele gi foundation na mbele Conjestina Chief Foundation mona revive. Kila wakati tunaketi na yeye anazungumzia hali ya kuendelea na mchezo. Na bila kushikwa mkono kusema ukweli hawezi endelea. Mpaka mwingine atoke kando wawili watatu wamshike mkono ndiye apate kuinuka na kuinua wengine ambao wako chini wanatamani kuwa kama yeye. Bang' tieko gorruok margi, Fatuma Zarika ne bende onyiso mor kaluwore gi lokruok ma Conjestina oseyudo. Juu ni mtu mwenye amekuwa kwa hiyo boxing na ni kitu yenye ambapo anapenda, alijitolea na roho yake moja ya kuweza kufanya hiyo kitu. So ni kitu yenye ambapo itamfaidisha vizuri na amefurahia vizuri kuweza kufanya kitu kama hiyo tena. Anaonekana kwamba bado anaweza endelea. Bang' tieko thieth, Sonko bende ne olando ni obiro ndiko Conjestina kaka jatelo maduong' e kar goyo orako kendo jatend joma rito salama Bling Beach Resort mayudore Kanamai County ma Kilifi.
Sonko bende okwayo anyuola mar konje mondo okonye omed bedo makare ka omedo ne sani konje dwaro mana alwora makare mondo mi ngimane odhi maber. So this time round nataka kurejelea yale makosa tuliyofanya ile wakati. Tutakuwa naye karibu, tumtafutie ajira kidogo kidogo, bwana anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, a train wanawake wengine boxing, a train vijana wengine boxing, mali tu atakuwa anapata ajira badala kumregesha kule alikuwa, then tukua na repeat tena ya process ile tumeifanya. Kawa tieko aoro mos makenden jo Ramogi duto kama gintie gimed lemo na gipak gipoch duto ni ji duto mosebedo ka winja kendo jo duto mosebedo ka lemo na doko nigero kamano maduong'. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ai hawa kawa Conjestina chien kendo wakwaone hawa mabera noka Benta Charles wachoni ntiere kari Nairobi oro puoch gi pak ne Conjestina kendo wacho Nyasaye ber seche duto kendo mano ekite. Jackson Odolo wachoni ntiere kodwa en wuodi Imbo Nyamonye omora ahinya gi Sonko kuom konyo Conjestina, wachoni mane gima telo makare en kendo gimora ahinya gi okanga majatelo nokawo mar konyo Conjestina achien. Naneno kanyo Godi kantiere Academy ntiere kodwa e Chenro Jo Dundo mtu mkubwa size ndogo wachoni entiere Lakisama County Nairobi kendo wachoni en bende duogo mara Conjestina itukadhong nigino abenda neno ka koro more mokalo. Jang'wech Faith Kipyegon bende wachono moro wasidang gin kanyo gi jaode Betty Min Lensa kendo kwayo gi hawi maber gi duto. Nyakoro mga jongo yo matin mebi mapachi ote machuo kariade ka wachono ka bende wantire mbui kacha wantire Facebook wantire YouTube live segi podoroko mana pachi kotendo gi magi mwa iko yo matin kwa duogo waduoko dweche mathoth ma en Duol. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Hele. Nyakoro ni wacho iluongo ni ng'a? Mehe. Shopping bera hinya ka chiemo nitie shopping no. Koro wan wadwaro chiemo. Kara bangli mari nitie kanya nyathina. Mama ing'eyo. Babli mano kwayago. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo mo yueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni kero nyakora mgaji wang'ero kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi miyo weche manyien. Piny owacho otemo keto moko kuom lokruok e paro mar chik mar omenda ma osebet ka kelo liet e kind oganda. Mana kaka Dweno Koth leronwa, moko kuom medruok e osuru pod odong' kendo pod nyalo medo pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Paro mar chik omenda ma oting'o chenro mag choko osuru ma piny owacho biro sirogo bajet ma higani ni kod mit kod lit. Osuru ma ijuogo e wi modhi mag nyamburko medi nyaka 16% kowuok 8%. Oro pesa e yor ong'we yamo. Yuto mag jogo mopango ne oganda udi kaachiel kod omenda ma ichulo jogo ma okawo okumba bende omednegi osuru. E paro mar chikno ma idhi pedho e nyim jood bura kapok osom bajet chieng' tich ang'wen, kamiti mar omenda bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny pod omedo osuru ma ijuogo e wi jogo ma yudo sara moingo 500,000 nyaka 32% kowuok 30% masani. Osuru no bende oidho nyaka 35% ne jogo ma ichulo moingo Sh800 dwe ka dwe. Simiti mag gedo ma igolo e pinje maoko kod jogo madwaro uso ohala ma gitimo bende omednegi osuru. Ywak mar johala mane wacho ni medo osuru e wi otese ma iboyogo mwandu nyalo medo nengo mwandu kaka mogo mar kuon bende koro chal mane ok owinji. Kamiti mar omenda wacho ni otesego pod dhi juogo 10% ka simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende idhi juogo osuru mar 10%. Maling'ling' mane wayudo e wi ripodno ne ok olieko lokruok e osuru mane chano juogi yier wich mabandia ma pod chal ma idhi juog mana 5%. Osuru ma ijuogo e jumla e nengo mag mwandu ma ohelni matindo tindo uso kata turnover tax bende pod omed nyaka 3% kowuok 1% masani. Kata kamano, nitiere moko kuom fuong'ruok mabiro. Osuru ma ijuogo jolos chenro mag moro oganda e mbui oduok kowuok 15% mane iparo nyaka 3%. Weg udi bende koro ok be chuno mondo ondik jochok omenda kowuok kuom jok ma opango utegi ka ohelni ma uso matin ne Sh1 million ok be chulo turnover tax mar 3% kaka ne okete paro mar chikno mokwongo. Gas mar tedo kaachiel kod nyamburko kod apiko matiyo kod teko stima bende ogolnegi osuru. Luoro mane nitiere e wi osuru mane dhi med e wi sukari bende koro wit oko. Kaka jood bura dhi twak e lokruogego kod moko ma gibiro medo ema biro yango chal mar ngima e tok bajet ma ibiro som tich ang'wen jumani. Dweno Koth, Ramogi TV, Nairobi. Koro mga jong pogruok e paro medo mananyuolore kind jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to gi mago mag Kenya Kwanza e wi paro mar chik mageto medo choko mag osuru e pacho ka. Matimore kata doko ni komiti mar od bura marango weche mag omenda olieko ni nitiere lokruoge moko motimne paro mar chik mopedhi od bura e somone mar 2. Ola Nyambaga ne ni od bura kendo loso na report no e yo machal kod ma. Bang' kamiti od bura marango weche mag omenda kod bajet motelnegi kod ja od bura mamolo Kimani Kuria e tiko goyo kogno paro mar chik mageto medo choko mar osuru pachuka e paro mar chikno ma ochope od bura somone mar 2 e kapok oyare mondo goye mbaka malach. Mbaka medo nyuolore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod mago ma Kenya Kwanza opogore paro e wi moko kuom fuoni mag paro mar chikno ma ilieko ni otimnegi lokruoge moko. Wakenya wamenena kwa wingi na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada, na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi, kwa hivyo iondolewe, yani ifanywe karabati kabambe ndio iletwe bungeni. Jaod bura Nandi Bernard Kitur okonyo mor kod piny owacho mochiwo thuolo ne oganda jo Kenya kendo gwel pachgi ahinya to ka komitino odoko chien 15% mado juo kuom rowere mayuto magi ogedo kuom tuke kod oten magi chwalo kokalo e mbui. I am very excited. For the first time since time immemorial, we've never had a time where or a bill
finance bill for that matter, that is having a conversation across the country. Many people want development to be done, but it has to be also reasonable. So I must say I'm extremely excited that there have been amendments that have been made, first of all, on the housing levy fund, that it become a bit a challenge. Secondly, is the excitement that I have as well is where they've reduced the digital levy fund. That is a matter that bothered me so much because this is an emerging trend. Many young people in this country now are beginning to look, there are no more jobs. So the only place you can be able to leverage on is on tech space. And so when this tech space is opening up and then you come and slap with such a huge, tax of about 15%, to me, I thought that was out of the way. Katakamano, Jaod Burama Kuria East Kitamaya Marwa, ekod nyawad gi Mandera Haro Abdul Ibrahim, toko ni sirikal nyakata tije mage manakoka lukum choko marusuru. But we are told that many people would have wished to have had it at 1.5% for the housing levy. It is possible that it is true. The important thing here is that Kenya Kwanza government, the committee of Kimani Kuria, was able to listen to the people, and the people's input informs now the current finance bill that will be tabled in parliament. Lazima tuikaipitisha ndio serikali ya Kenya iweze kufanya kazi, iweze kusafu wa Kenya. Sisi tulitumwa kato na Wakenya na agenda na plan, tuliwaambia tunataka tufanyie kazi, watoto wetu wapate kazi, tuweze kupata maji, tuweze kutengeneza stima. Magiti moreki ne maparo gwenyereki ni jo od bura ma Kenya Kwanza. Makwedo parono to moko bende siro. Kakor Kazimio bende nitere mago masiro paro mare chikno to moko bende kwede. Kesho tutaifanyia ile tunaita debating, ambayo wakati imekuwa tabled inakuwa debated upon, watu wana debate, wana engage. Hapo ni kesho. Alafu baadaye sasa itaenda kwa ile tunaita committee of the whole house, ambapo sasa watu watakuwa na opportunity ama fursa ya kufanya marekebisho watakavyo viongozi. Katodo konijo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod magazi miolo moja wan Kenya las ni kod paro mo pogore ewi paro mar chik. Mana od bura ka ndi minyal timie lokruoge paro mar chik no endo mopogore gi kumora mora. Paro mar chik no ntiere somo ne mar ariyo, ka somo mar adek ema nyalo biro koro chiwo thuolo ne ojo od bura mondo goyie mbaka malach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Ko kaliari marod bura nyakorom gajo ng'ateri nyake dhowadh nam chumbi kamaringre jia pago chiko gol oko e bungu mashakahola e kaunti ma Kilifi kawuono kendo okelo kwan maringre ma oseyudi chopo 303. Apisa mag okwach kich ne odhi nyime kod chenro mar manyo ringre joma ne oiki Shakahola kendo fwenyo liete mamoko e gweng'a ma kwa Mugambi ma yudre bunguno. Apisa go singo madok kama ne jadolo ma coach Paul Mackenzie odakie bang' fwenyo liete moko e kinde ni makoro chenro mag manyo liete mane oike joma ne otho kaluwore kod puonj mobam ma jadolo no. Magdhi nyime kinde makoro jadolo Paul Mackenzie kod achija moko ichano chole do mashanzu kiny kama ibiro yangi pone ibiro med gengnegi kuom ndalo 30 mamoko kata oyo. Kuramoga jang seneta mana kuru Tabitha Karanja gwetao kaka jatatije mar kambi maloso kuong mar Keroche Breweries kakoro odwa keto maino mare tije kaka seneta kod kaka jalup jatenda kweth manoke od bura mar Senate. Karanja gweta otok tie kambi no kuom thuolo mar higni 25 kama notayo kambi no mobedo ka jatend kambi maduong' mar ariyo manyoyo kuong e pachoka. Today marks a significant milestone as I make an important announcement. Having navigated the journey as a captain for 25 years, the time has come for me, Tabitha Karanja, to pass the baton to a new generation of business leaders. With immense pride, I hereby announce my decision to step down as the CEO of Keroche Breweries
entrusting the leadership to a deserving successor. The CEO, the chairman of the organization, have set the pace for us. The distributors have stood with us. The employees have stood with us. It is now our turn to ensure this organization moves to the next level with courage, determination, and the resilience that has been experienced and has been imparted on us by the able chairman and our able CEO. Of course, when the company started, it needed people to support it out there. And most of our distributors who are here have been in this company for the longest period. And we give you a lot of thanks for going through all the things that have been in the market, because all the fights that we've had, of course, come from the market. Mago magtuke Susan Mudhoni ma en jauso mara kechaimbo manmeru oko bedo jaloch maromena maramo selings 500 kokale goyo punda kambi mar shabiki.com. Mudhoni noyudo makare duoko mar timbe pagario kuma pagadik. Mudhoni mane opongi ilono lero ni obiro tiyo gi omenda no yawo kare mar uso. Susan Mudhoni en achiel kuom jogo punda pagabich mosedo mit nyaka ne chak piem mar kaende jackpot kanyaka sani omenda maramo selings milion 7.5 oselo. Hii shabiki niliona kwa TV mchezo, nikasema hata mimi nitacheza nione kama nitashinda. Nikacheza na Mungu akanibariki nikashinda. Nimefurahi sana. Kazi yangu mimi nafanyanga ya serious na nilikuwa nimeajiriwa, sasa nitafungua stall yangu. I thank God. Najua saa hii hata saa hii siamini. Mmejionea, hakuna kuambiwa na mtu. Susan amejishindia 500,000 kutoka shabiki kaende jackpot. Susan ndio mshindi wetu wa 15. So far we have given 15 people 500,000. You could be next. Imagine kwenye hii jackpot ya kaende ni guaranteed. Lazima kila wiki tupatie mtu. Na sio lazima upate game zote 13. Bora wewe ndio umepata the highest correct prediction, unapata 500,000. Unacheza aje? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP, utume kwa 29063. Koromo kanye makorawe thuolo George Bati mondo mi odonji gi twak mar Duol lelo Trevor Ombejo diama kawuono kabendo dhi gogo mbaka kanyo gi ja od bura manyando Jared Okelo mosechopo studio ka mondo gigo mbaka kage kolo budget mar hiko men ganario prayo kadek ganario prayo kodangwen. Koromo ga jongwa sebedo kanyo ge Elizabeth Tino mosebedo kala okona wechegi nyinga Lydia Hoke oriti masana. Bangli mari nitie kanya nyathini. Mama ing'eyo. Babli mano kwayago. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit.
Tedo gi chiemo gi Jai Lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Yeso nilo na lwe Yeso nilo na lwe Nilo na wolo simo nilo na lwe olona Yeso nilo na lwe olona Yatelo nilo na lwe Nilo na wolo simo. Kapo nono diher wenda mar oloyo lweny kaka skisa tin mari takwayi kuom ng'wono mar Nyasaye ni yie mondo idial *860 *419 hash to parie ni Ramogi TV e od jower duto. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo gwedhu. Moluor gavana ma Kisumu County Profesa Nyang' Nyong'o ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko gi tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'wono mochiwni mondo itiek gopeni ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'wono ni mondo geng' kuma nyalo betie. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487 *3 hash. Ramogi kuom kete Ramogi TV sani koro bang' yudo weche manyien gi Lydia okay, weche manyien mag Duol. Koro wadonje twak marwa mar Duol e odhiambo ni Elo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa. Machiegni nyinga en George Bati. Odhiambo ma kawuono wadani wagoye mbaka wang'iane to weche motenre koda budget ma ikomenda 2023 2024 odong' mana seche manok kende to isome od bura kendo jo od bura odiochieng' ma kawuono obedo kod thuolo mar twak e tielo mar ariyo mag moko kuom gigo madhi riembo budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Omiyo odhiambo ni nyakwara Ramogi wadak kolane e moko kuom gik manie budget. Pek mage, yot mage ma odhi bedo godo ne ja Kenya, in ma jachulo osuru, in ma bende chik kata pend chik ma pacho ka omi thuolo e oboke mokwongo mar andika ni kaka jalo mani kod teko gi teko ma bende jok ma oyier kata ma nie kombe un ema omiyo teko. Teko mar japiny ni kanye oboke ni kata andika mar budget ma higa 2023-2024 bende deo dwaro mar japiny. Ere ka nyalo kelo lokruok. Omiyo bang' bedo e od bura gi twak mar tipo, ja od bura manyando jaredo kelo wan godo kanya kwa Ramogi onyiso ni to e twak mar gi kawuono kotenre kod weche mag budget ma koro idhi som chieng' tich ang'wen ni. Pogruok maneno gi gin pogruok ma owinjo bed ni konyo japiny koso pogruok mana ma joma thoth gi joma nok manyo mowinjo bed ni dhinegi. Magi gin wach mwadani wagoye mbaka kawuono machiegni nya Mheshimiwa Jared kendo erokamano kuom wuok e bunge gi lep mondo idhi iwe gi nyikwa Ramogi Jwang'. Mano miyi teko mondo mi idhi chunegi e od bura. Rajo nyando kende nikech chike molose od bura tiyo Kenya mangima. Omiyo kopo ni gikier kata ka gibam to piny Kenya mangima winjo ni chikegi obam. To kopo ni giriere to Kenya mangima bende riere machiegni. Erokamano osiepna George Bati kithuolo meme ya mondo bi atwag kod oganda mana kaka iselero ne ane od bura to ka awinjo luong makende mowuok Ramogi TV to nikech magi ma oganda wawinja ahinya to bende ne gima puonjo jothurwa kendo miyogi entertainment nyaka na we gigo duto madhi nyime mondo mi achopi awuok kod jokanyanam. Yiena mondo awach ne gino imore uru kamoro mora ma gintiere
kaachiel kod Jonyando constituency mosemiya thuolo e tielo mar ariyo mondo mi atinegi kendo awach wechegi e od bura gi kuonde mopogore opogore. Mana kaka iwacho, wasebedo kuom jumbe ariyo mokalo ka wawuoye weche mag budget. Budget en gimitimo kuom higa ka higa, to nikech kalenda mar sirkal mag weche mag omenda iloro dwe mar 6 tarik 30. Koro en koseromo tarik 30, koro weche ma ochako tarik 1 dwe mar 7 gin weche mokalo. Koro ichako new financial year kaka dho ngere dende. Omiyo en chik bende mar sirkal ni nitiere gimoro ni budget policy statement BPS miloso kod CS kata minister mochung' ne weche mag omenda. Chik wacho ni nyaka okele od bura sa mowinjore. Onyiso no nyalo kele dwe mar 2 nyaka kar dwe mar 4. Kosekele od bura tikale od bura kaka en no, kae tikete sidienje mopogore opogore mwaluongo ni committees. Koro ka gin weche mag pi monego losi e piny Kenya titere ne komiti mochung' ne pi. Ka gin weche mag pur titere komiti mar pur. Mag ndara bende kamano. Koro ing'inje mothiendo thindo e departmental committees mondo ng'ia ni to gima ne BPS kata budget policy statement moa kuom minister cha bendo winjore gi pesa ma Kenya nego kata ma Kenya nyalo yudo mondo migigo odonji kaka dwarore. Kosetiek weche mag budget, nikech mana kaka wadake udi igo budget ni, kisego budget ni ting'io ni koro pesa madwa timo gik mwandikogi dwa kama nade. Koro mane makelo wa gimiluongo ni finance bill miwinjo ka koro osekelo weche mag ywaruok mang'eny gi. Tiende ni wasego budget, waseng'eyo kata jopuonj dhi yudo pesa maromo kama, jolweny maromo kama, jogo matiye migao mopogore opogore yudo pesa makama. Koro pesa ni odwa kama nade ema koro finance committee manie od bura koro manya ne gimiluongo ni finance bill kuonde monego kwalie japiny. Awacho kwale nikech ka wang' wachako nyoso dier finance bill magikelo sani ni en yor kwalo japiny, ok en gero japiny. Koro kosekel finance bill ema koro sirkal ng'eyo ni ka wadwa kawo osuru maromo kama kuom joma chalo kama. Koro osuru go kosechokgi tichake ng'iyo ni to pinje mag osiepewa bende nyalo miyowa kony moluongo ni grant. Grant ira ne omiyi mok ichake chul. Bende ma jothurwa ohero ahinya. Ing'eyo kidhi Israel to ja-Israel biro koni niya hola 3,000 hola to thurwa kata waloke wakone 100,000. Koro miya ni nitiere pinje ma samoro dwaro nobed kod tudruok gi piny Kenya yore mag dongruok. Koro gimiyo grant pesa ma ok udwoki. Kamano to wan gi gimoro ni loan. Makoro kaka sani jo Kenya nyose yudo loan kowuok kuom International Monetary Fund IMF ma en $1 million $1 million mane biro gimoro ka $100 billion equivalent mar Kenya shillings $100 billion. Koro mano nyoe gise chiwo kendo nitie. Koro mago bende donje budget. Ka nitiere pinje machalo China gini ma jamiji pesa bende ichaki ng'iyo ni to ginyalo chiwo pesa di bende irwakie budget. Koro in ka gi budget to in gi yo kuma pesa dwa wuokie. Mage gik mosebedo kwa fuono korgi kochakore nyaka nyo wae recess. To nja wachake toke kanyo nikech budget policy statement ma wacho cha no kel mabet chon matin. Koro committees osebedo karado kang'iyo line ka line mag pesa monego donji kuom projects ma sirkal dwaro. Alright. Jared, wach mar finance bill ma iwuoye ni iwacho ni ikete mondo ng'eni to idwa kot ja piny nang'o. Kamano. Mana kaka iwacho idwa kot ja piny nang'o. Kamano. En wach mosekelo pogruok e kind joma paro ni sirkal ni kare gi joma paro ni sirkal odwa dhi ahinya. Nyaka kama wuoyi makoro kawuono pedh paro makama mondo som e od bura.
chung king'iyogi bende en chung mar japiny. Erokamano, nyocha ne gisekelo finance bill ni toke kacha kendo mor ahinya gi ute mag fwambo machalo Ramogi gi Royal Media mangima, nikech usekawo thuolo maru mar puonjo jopiny gima nie finance bill kendo kanyo to usetime tich maberie moloyo. Juma mokalo kendo nutime maber duto, nikech naneno ka stations te manie Royal Media noluongo jogo man kod lony e weche mag omenda, to ne gikelo jo sirkal bende machunowa gi gik marichogi, be gipedhonwa ka nobedo piny. Kaeto ne uchaku kelo japiny bende magigi biro hinyo, nyaka jogo mantiere weche mag comedy naneno osiepna Eric Omondi gini ka. Koro ne utime e yo mondo me japiny owinjane ni to finance bill ni odhi konyo ng'ama nade. Kane debate rumo, jowa manowuok e sirkal ne ok ong'eyo kata gima nie finance bill, to jogo manobiro kaka experts machalo Kwame Owino gini, Wainaina gini ne ka, Bill Okero mabende ne nie od bura kinde mokalo, nonyoso kor gicha e yo ma japiny nowinje, makoro sirkal bagni abaga. Paro mantie chalo kama. Yes. Inyalo paro ni juma mokalo kanyo Ruto nie nyasi moro Narok, kama nyo Soipan ma en minister mochung' ne weche mag alwora mag gwenge nyo luongo nyasi kacha, to Ruto nyo wacho niya, nodwa ng'iyo jogege te madwa dhi pingo gire ma en mokele od bura, ok nyo kete kamano. Tiende otemo wacho niya, joge manose nyiewo te nyaka jo Jubilee manyo ringo wewa, toge kamoro be ok ing'e siasa ka. Samo nitie jomoko maringo dhi kacha gotieno dhi choko gimoro matin. Koro odwa ng'iyi e TV kakigo ombulu kacha. Tiende niya, gimarache michunogo ji. Waswahili wacho ni kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ka en gima ber tichunowa kode nang'o, tibuogo godo ji nang'o. Nyisi ni en gima ok kony japiny, en gima koto japiny kendo hinyo japiny. Ka wadhi kaka wantie sani e od bura, ging'eny moloyowa, nikech mokwongo ne gin kod numbers toke kacha. Kaeto ne gikawo jo Jubilee 23 bendo donjo kuomgi. Kaeto nitie jowegewa bende mosewuok wuok ayanga ni gin gilemo gi joka, koro giringo gin bende gidhi. To gin gi joma be samoro gitudore godo kisiri. Koro kwadhi kaka wadhi dhi juma manyien ema samoro wadhi goyo ombulu, gidhi hingowa finance bill gi cha dhi timo nade dhi kalo. Emomiyo nyo jopiny okawo tijno kamargi. Toke kacha nyo wan gi weche 4 moko mapek manyo Prime Minister Raila Odinga nyo omiyo sinani, kendo nyo omiyo wanie ndara kinde ka kinde mondo omiyo wa press gigo mondo timre kaka wadwaro. Tinyalo neno ni nyaka nyo wach finance bill ni wuogi. Wan kata ka jo siasa waonge ndara, to jo piny okawo tijni kendgi giwegi. Giringe ndara kendo gichamo tear gas, nikech ging'eyo ni gini en gima dhi miyo gibedo jomodhier moloyo kaka gintie sani. Koro tino dhi okal nikech ging'eny molowa, to wan kaka jogo mabende nigi jopiny. Mane mana penjo ni ng'eny gi molou ni gitiyo gi pach japiny koso en yiengruok kuom duond bura kata ng'at ma isiro gi sani? Japiny ni kanye ka mheshimiwa, japiny ma iwacho ni omiyo thuolo mar telo ni en kanye? Erokamano, kane en adier bedo ni idwa ng'i pach japiny, to gini ne ok chun godo ji. Gimomiyo awacho kamano chalo kama, weche ariyo motegno motenore kode. Mokwongo, ka wan e ot gi joga, to chandruok wuok mar pesa, kaka koro Kenya onge pesa ne. Gima watime sinani en kaka wanyalo chiemo. Mane gima biro namba 1. Namba 2, ma wanyalo thagorego en kaka wachulo ot. Kanyo an gi kiru moro magero dala, project no nyaka we mondi, nikech gima koro duong' en ni pesa mathin ni, ere kaka dang' wayudo mogo galot manyalo chwalowa kaka family. To iyudo ka sirkandni kato bedo ni jopiny hinyore kabisa. Budget king'iyo, budget mogoni, nitiere magiketo ni idwa los ndara, nitiere midhi los godo weche mag pige, nitiere gik midwa los godo weche mag osiptande, mabende bera bera.
But situation ma jo Kenya nitiere ok en mar loso ndara. En ni ng'iyo yo minyalo kelne godo ngima obed mayot mondo mi chiemo emwatime sinani. Ji mang'eny nindo kech maonge gima obelo aukinyi nyaka odhiambo. Emomiyo ineno ka koro sani kata weche mag njore omedore e piny Kenya. Nikech ng'ato denyo to dwaro yo monyalo yudo godo konyruok. Koro joge ok tim gima japiny dwaro, to gitimo gik ma gin giwegi ema gidwaro ni gitim. Aparo ni mar ariyo Ruto dwaro kama. Ruto osebedo e siasa higni mang'eny. An ayude, ibe yude. To omiyan gi lony. Ong'e gima hinyo japiny gi sama gino hinyie japiny. To gi sama japiny winjie makare. Kanyo wadhi e yiero toke kacha, en nyoringo ni kato bedo ni en deputy president, nyoringo ni en oseriembe sirkal en opposition. To bedo deputy president nyaka sama nyodhi chame muma. Ong'eyo ni mane gima japiny winjo siasa mar opposition. Koro gimotemo timo sani en niya, yiero nitiere 2027. Kot jogo chon kise kotogi 2023, 2024 tikotogi 2025. Ket ngima obed ne gima yot, kel subsidies mag Uhuru Kenyatta ka. Mondo ngima obed mombekore 2026 gi 2027 kapok ji odhi e yiero. Nikech ja Kenya samoro wiye wil kanjiri. Wi wadhi wil ni ng'ani nyodwa nego wa 2023, 2024, 2025. Mane rieko mose ng'ado. Emomiyo ineno ka sani jopiny ywak ni gino ok wadwar ji ringo dhi enda to kodew. Ong'e ni yiero pod ni mabor, gik maricho richogo obiro loso ka yiero bare. Nikech okawo advantage niya, wan joma wigi wil piyo. Ka kinyo chako keto ngima obedo mayot, ma samoro mafuta ma sani dwa dhi nyaka 200 per litre ni. Kinyo duogonwa nyaka 160. Mogo wuok kuma entiere 230, ma kinyi giyude gi 80. Gi ndalo no kende, ja Kenya wiye dhi wil ni ma ng'ama nyodwa nego osando wacha. Ichak idhi mana gone ombulu. Gi jogo ma ok ong'eyo weche mag siasa kaka ringo. Andika wiye mag budget mag 2023-2024 midhi somni. Waneno kako pog omenda e kidienje mopogore opogore. Kendo apisi mar jatend piny Kenya omiyo omenda bilion madhi 4 gi dire. Apisi mar jalupne omiyo omenda madhi bilion 3 gi wiye. Apisi mar ilongo ni Prime Cabinet Secretary, jotend migepe Musalia Mudavadi omiyo omenda maromo bilion bende mana modhaw. Penjo king'iyo gigi, kiketogi, ming'iyogi, wacho kasi neno kok mi od bura bende mage. Kendo od bura bende omi bilion moko e miche gi wiye. King'iyo gigi, okwane ka samoro apisegi omi omenda bende mana mojuol ma samoro keto piny owacho mamalo kata thuok piny owacho mamalo ni tesre, thuoke ma iluongo ni executive ni tesre kaka un jo od bura nikech tije uthoth. Kuonde gik moriambo bende ng'eny. Nyalo bedo matek. Ang'o momiyo samoro ma nyalo bet ni timore? Mana kaka isewacho, achak nigo pis mar president no mokwongo. Kawuono gibiro gi budget moro kacha ma okora ni e iye. Nikech office mar president gimiyo bilion 4 kaka ilero no. Kai to gicha gibiro gi line item moro budget kacha ni budget mar State House. Koro State House gimiyo bilion 7. To ema na penjo nikech ne ane od bura. Kisemiyo office mar president bilion 4. Tichaki wacho ni State House kendo ichaki miyo bilion 7. Kata kapok wadonje bilion 7 mar State House. Uhuru Kenyatta nyowe ka budget mar State House kata office of the president te nyo en bilion 3. 3 e higa mangima. In fact ne en 1.8 kuom kinde mang'eny. Sani ka kore Ruto kete odonjo bilion 7. Tema na pendo joma ne tiye State House ka pok wawinjo kama riembgie kata pok wawinjo kama lande tije ni koro Ruto medo ji e State House mang'eny molo mano Uhuru nego. Pesa ne idwa tere kama nade. Mar ariyo pod Uhuru bene yudo mana welo moa e pinje maoko mane dhi State House kanyo. To kati ibed gi welo, wendo nyalo chamo bilion 1 kuom higa. Yawa ne gichamo ang'o e State House ka.
Koro magi gima temo wacho ni ing'ene gima jogi temo timo mana lero matin. Giiko pesa ne yiero ma 2027 to ok dwa manye 2026 imanye sani ikete kando mondo mikawadha 2027 cha en gima kore ikawo kama no kanie titiyo godo mar dhi rocho yiero kendo. Office of the President kidhi kacha tiyudo ka joma tiyo iye mang'eny koa e office floor mar malo 11 nyaka floor mapiny gin joma oluongo ni ngao National Government Administration Officers, jogo motelo ne chife gi DC Public Service gin joma already tiyo ne departments mopogore opogore mani Office of the President. Yes. Gin gi budget kendo mar gima giluongo ni internal security to maga joma opong'o Office of the President e town. Kori penjo ni to 4 billion ni en mar ang'o to billion 7 ma bende mar State House ni en mar ang'o to ng'agi matiyo kode nikech Office of the President nyiso ni ker yes State House temo daki en go office kanyo bende but kiwacho Office of the President nyiso ni paro nonego bed no dhi tiyo town. Koro samene town odwaro chai odwaro mandas mabe ok derom billion kata no madho chai lita maromo nade nikech awinjo ni ok omadh kong'o awinjo anakia. Koro wapenjo niya billion 11 e office achiel ma en 7 plus 4 ne ng'at achiel to uru nyowe ka en billion 3 to nyo timo tije godo te en koto japiny koto maromo nade e sama jopiny bende onge yor konyruok to jopiny bende nyo paro ni gima nouru timo mar olo pesa moro iketo mondo kony weche mag mogo kony weche mag mafuta mondo mika japiny dhi nyiewe to nyiewe gi nengo mabeto ogore piny matin. Koro iyudo ka line budgetary lines gi giketo gi kacha mana mar koto pesa kuom ji gimedo bila pesa mang'eny kabisa odhi malo keo gi billion 3 police department inyalo wacho ni samoro weche mag njore madhi nyime Baringo gi ni bandits moko mathago ji northeastern. Yes. Koro inyalo wacho ni police omed pesa jolweny omed pesa to bende chak dhiero to jolweny gi ka nitiere peacekeeping mission ma jolweny dhiye kaka koro sani gin e DRC Congo kocha to gi Somalia be gin through AMISOM kama nyo jolweny ma Uganda gidwa nego 50 ka seche ma gidhi kuro ok gin misikwa gin misik United Nations gin misik African Union wachako mero jogi pesa nang'o to kana penjo to kona neya ni jolweny moko nyoor koro konyore gi polise Baringo mar nego bandits kata tieko banditry kata kuo mar jamni kacha to dang' mede mana billion 3 kwane jogo chama ng'o Baringo kacha koso gene miyogi allowance mar pesa di. Koro king'iyo budget te maruto keto ni ena gima koto japiny ok ane gima konyo japiny. Yiena aguse mathin e weche mag finance bill mabe koro gikelo ni e yor manyo pesa mondo me wa fund weche mag budget makoro isomo ni wach maduong' kacha be ok en kata ot to kata ka wakwonga chagi wach odno nyogi wacho toke kacha ni in igolo atamalo 3 mar misachi mondo dhi ger ni ot kama dhi gere ok wachi ni in chieng' inyisi bang' higni 7 ni nolos ni ot moro Turkana idhi dagi e bati kure ma odi oyudore jatendi ma mitiyo ne kamiluongo ni Royal Media ni be golo atamalo 3 marom gi maricha tina ni gi mach o mach pesa koro kani golo 2,400 jatendi be golo 2,400 en 4,800 ne giwacho ni ka in ng'at ma ok dwar odno kata ok oyudore tinyalo kawo pesa ni koro kopo ni yudo ka Turkana bor koro inyalo kawo pesa ni chande mane gima wacho wach na sani mondo kik achul ang'o mi kawo pesa na kaeto bang'e ing'eyo nitiere gimoro e pesa ka iluongo ni losing value mar pesa with time 1,000 manyo higa mokalo kanyo uru tiyonwa ok 1,000 masani 1,000 ma higa mokalo ne nyadhi e supermarket me kwanya gik moko 2-3 iduogo godo sani kidhi ga 1,000 na osiepna gimidhi duogo go en gima useless nikech value mar pesa osedhi piny jogo ng'adi 2,400 sani to idhi ng'ade kamano nyaka higni 7 nikech nyogi wacho ni ka ok iyudo ot bang' higni 7 to koro inyalo dhi kawo pesa ni idhi na mi 2,400 mane ichako go cha
not recognizing ni kaka ndalo medo dhi pesa nino bende lose value. Mheshimiwa penje penye moro. En adier ni lokruok moko mane iwacho ni winjo bed ni timoni nomulo wach mar house levy ma inyalo duoke piny nyaka tamala 1.5 koso gina weche ang'o muwinje od bura nikech ma en wach mosenyuolo paro mathoth ahinya kaka ikele ni samoro ng'ato dwaro wach mar ot. Nitiere paro manyogi wacho ne onego gi table gino kawuono to ne ok gi table kata kapo ni gi table bang'e kane wasewuok to oka winjo ne giparo ni gigole atamala de gikete 1.5% kaito giwe ni joti jomondiko uge gin korok gigol koring'adi mana ng'ata achiel ni to gima whatever it is nikech wan ok wadwaro ot. By the way, kiwuotho Nairobi ka kata mana Dandora kata mana Oruma kona gini kata idhi Karen kata idhi Kileleshwa nitie udi mang'eny ma ji pok odake nikech joma donjo e gionge. Nitie mang'eny molo kata flats ma jo China gero ka mang'eny gi gina nono. Koro sirkand ni ng'ama ncho nyisogi ni udi onge Kenya ka midwa mana nugedi. Problem wa ok en ot. Problem wa en ya ngima mar dhano uketo bedo tweta ahinya. Kimbeko nago pesa na matin ma aloso ni nyalo dhi roma gedo dala. Kimbeko nago anyalo gedo ne waya moro maonge ot. Kimbeko nago omera moro mosechandore od lum nyalo yudo od mabati. Mbek ngima ne ji te weri gi wacho ot wan ok wadwa ot. To kata kinyero gigero utegego giwacho ni ka ok yudo ot bang' higni 7 to koro idhi om pesa ni. Osiepna ka koro kiny giwacho ni udigo ne ok oger koro ji dhi manyo pesgi. To bende pesa no dhi bedo available to ng'amo wacho ni bang' higni 7 Ruto ne ma pod dhi bedo president. En sure manade no dhi yombo 2027 monyisa ni bang' higni 7 nikech sirkande gi lokore. Don koro obedo polisi ma sirkal ni ne oji otero pesa koro inyalo dhi omo mari kata sirkal lokore but gik mariembo sirkal bede migepe mag sirkal ji ema wuok to jog bede migepe go to pod gin mana makama. Nitiere gimoro sirkal kae ma president nego iluongo ni executive order. Yes. Kata veto power ma president kende manigo. Inyalo paro ko uru nodagi ndiko judges moko manonego dhi e court of appeal nikech jo FBI mo America nondiko report mar ng'ato ka ng'ato gimomiyo jogo konego donje offices go. Ka Ruto nodonjo bedo president chieng' mochamo muma no emondike judges go makinyne gichamo muma. Ruto nodhi mochako ndiko PS mana mar police nodil gi police kende gima ne onge policy wa machon. Omiyo ok inyalo wacho ni policy ma sirkal en gimosiko kata sirkal olokore. Ng'at mobiro donjo no be biro donjo mana gi meke. Koro gima natemo wacho niya udi ok wadwar ke ji teni gi ot gimi wangimo bed mombekore mondo ng'ato gedi. Be pok anyisogi ne adwa ot mar bedrooms adi. Eto sirkal ni nong'e na adwaro 2. Samora nadwaro 1 kende. Samora nadwaro bedrooms 3. Ini chuna gi bedrooms mang'eny nadhi timo nade. Koro mana 1 namba 2 ma gombo ni wamul ma pek molo mwawacho gi te. Ing'isa ni sawa ochiegni rumo koro wacha ni mi dwani mul no mapek no. To mako ka donjo kani gudo mera tek manade dala ka. Gima awacho ni nitie gimoro ne oduogo piny ni VAT on fuel. Yes. Mauta ne ingeni VAT chik wacho ni natamala 16. To nikech Uhuru Kenyatta ne dwa cushion jopiny ke jopiny ne hinyore ahinya to kisemulo mauta timulo gimoro amora. Uhuru noko ni gini wakele obeda tamala 8 on VAT mondo ngima japiny ombekre. Finance bill miwinjo wawueni otere nyaka 16 kuma ne entiere chon. Nyiso ne sani fuel kidhi petrol station petrol en siling 182 idhi med siling 15 e wiye. Tiende ni wadhi chulo siling 200 kuom lita achiel. To kisemulo mafuta osiepna imulo nyaka koda ni te nikech ilose gi mafuta. Imulo gimoro amora mantiere. Omiyo wawacho ni wach odni be bera wawuoye. To waket pekwa e keto wach mar fuel ni odonga kamanyo entiere. Sani kihinyori osiepna gi finance bill magikelo ni and God forbid ok odwa ni ng'ato hinyre. Watieki. To insurance odhi omiyi pesa.
ni joge wacho ni pesa no ipogo kodgi atamala 16 mar insurance no iduogo negi tiende ni hinyruok ni na ema ne girito. Mheshimiwa make gi kanyo make kame make no bang kusego mbake od bura angeni kawuono goye kinyu bro goye ibro goye wabiro luongi mondo wachak wang'iyane ni gigie pek mane nikech japiny pod en japiny ang'o gini ma samoro nyalo bedo ma pek ahinya ne japiny kokalo kata koponi ogoye piny. Nyakwara Mogi ne wan gi Mheshimiwa Jared Okelo jaod bura manyando miyowa pache kotende kod gima oneno ewi budget makoro idhi somne kaachiel kod paro mar chik mar omenda miluongo ni finance bill ma higa 2023. Erokamano nyakuom keto Ramogi TV kendo thuolo machielo biro bedo kae Duol ne an kae lo Trevor Mbija. Nyasaye mondo obed kodi oriti masane.